Hallelujah. En seche ma kare thuolo makende ma Nyasaye osemiyowa. Omiyo adwoko erokamano kuom seche machalo kamagi kuom riwowa kendo e Lolwe TV. Janeno mara arwaki e wach Nyasaye seche machalo kamagi. Nikech Nyasaye osetimonwa maber. Moritowa kendo wachak waromo kawuononi. Adwoko erokamano. Iluonga ni Pastor Sam Boyi. Atiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi. Kamoro ni Njiru, Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Kuom nyuola Ndhiwa, Kanyikela Rangenya School. Mano Homa Bay South County. To ng'ama war ma Nyasaye nowaro kendo walo ni mondo mi otine. Koro adwoko ne erokamano mathoth kuom ritin bende. Nyasaye mondo otimne maber. To kapok adhi wach Nyasaye, to ademra wach kama. Wach Nyasaye mwayalo kae e Lolwe TV ka. Ang'eno osekonyo ji mang'eny. Nitie ji mosechango matimoga neno. Nitie ji ma Nyasaye osegonyo matimoga neno. Nitie ji ma Nyasaye osegwedho matimoga neno. Nitie jok ma Nyasaye osekonyo moseyudo jip kuom weche Nyasaye ma wakeloga kae. Nikech wayudoga report ka unjo neno ogonwa simu gima Nyasaye otimo kuomu kaluwore gi wachne mwasebedo kwa kelono. Omiyo seche machalo kamagi, kupo ni nyalo dwaro mondo mi yud wach Nyasaye koa e muma, verse moro mar muma gi dholuo, inyalo oro SMS moro machuok, iluongo ni ote machuok. Gi dho kisungu iluongo ni SMS ma ji ong'iyogo, lakini dholuongo ni ote machuok. Koro inyalo oro ote moro machuok e 71920. 71920. Yoraro ote machuok e namba 71920 71920. Tibiro yudo wach Nyasaye mar odiochieng'no. Nyalo ore kata pile kinyalo. Chieng' moro be ikedo ka in piny ahinya, iwinjo ka chunyi ni piny, tinyalo oro ote machuokno tiyudo wach Nyasaye. To Nyasaye biro gwedhi kendo biro ting'i malo. Adwoko ne Jehova erokamano. Aden walam mondo wasom wach Nyasaye. Erokamano Nyasach kwe, Nyasach oganda. Nyasaye mang'ongo, Nyasaye manyaka nene, jaduong' mar ndalo. Wantie e nyimi seche machalo kamagi, kwadhi wacho wach Nyasach kwe. To roho mari maler mondo mi obed kodwa. Kendo mondo mi okonyo Nyasaye e wachni mwadhi wacho seche ainagi. Janeno mara kamoro mantie mobet e piny kendo ko orito wachni ni. Kodhi yudo wach Nyasaye, wachni mondo odhi okonye timne gima maber e kit ngimane, omiye nyaka loch. To duong' kod pak nodwokni polo malo nikech Nyasaye ma jaber, Nyasaye manyalo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Wachni amen kamano mantie. Adhi somo moma e buk mar Luka 10:38. Kadhi nyaka piny kanyo mwacho niya, kane pod gin e wuoth, nodonjo e dala moro. Mano Yesu wuod Nyasaye. Nikech Yesu ne wuotho kuonde duto te kolando wach Nyasaye, olando wach mar pinyruodh polo. Miyo mwacho ni kane pod gin e wuoth, nodonjo e dala moro. Matiende pok ne gitieko wuodhgi kama ne gidhiye. To donjo e dala moro, kendo dhako moro manyinge Maritha norwake e ode. Dala ni en dala maduong', machalo kaka Nairobi, kata Kisumu, kata Homa Bay, thurwa kumae, kata Indhipwa kacha, be mana dala maduong'. Yesu wachni Yesu nodonjo
e dala moro. To kano donjo dala no, to dhi odonje od dhako moro. Matini dala no ne en dala maduong', mane udi ng'enye kendo ji ne ng'enyie. To chomo mana od dhako moro achiel miluongo ni Maritha, to norwake ode. Mowacho niya, ne en gi nyamin mare miluongo ni Mariam, manobet piny e tiend ruoth kendo ne winjo wachne. Yesu kano osedonjo odno to chako wacho wach piny ruoth polo. To Miriam nokawo mana thuolo mondo obed piny winj wach. Mowacho niya, to Maritha ne chandore gi tich mang'eny ka tiyonegi. Nodhi ire mowacho niya, Ruoth, ok idewo ka nyamera oweya atiyo kenda. Wachne mondo okonya. Ruoth nowachone niya, Maritha, Maritha, iparori kendo ithagori gi weche mang'eny. To gimoro achiel ema dwarore. Mariam oyiero gima ber ma ok nomaye. Hallelujah. Ada wuoyo kuom wach Nyasaye e gimoro ni ka Yesu odonjo e odi. Ka Yesu odonjo e odi. Mane wi wach madhi wuoye. Yesu wuod Nyasaye nobiro mondo mi ores piny. Nobiro mondo mi ores ji, kendo nobiro mondo mi odwok ji kuom Nyasaye. Nikech dhano nochopo kama koro gintie, Nyasaye ni e dhogi ma oko, to chunygi ma ionge kod Nyasaye. Kaluwore kod weche mane giwacho gi timbe mane gitimo, ni nyiso ayanga ni jogi onge kod Nyasaye. Dhogi to nitie kod Nyasaye. Mana kaka sani ndalogi mwadakie ni, bende nitie ji mang'eny ma dhogi to ng'e Nyasaye kendo wacho wach Nyasaye, to chunygi ma iye to ging'e ni Nyasaye gionge go. Ng'ato koromo kode to biro wacho weche Nyasaye mang'eny, kaka Nyasaye osetimone, kaka Nyasaye ber, kaka Nyasaye osekonye, kaka Nyasaye Nyasache, to chunye ma iye to onge kod Nyasaye. Kowuok kando dhi timo timbe owuon ma en ema odwaro mondo otim, to gik ma Nyasaye dwaro mondo otim. Miyo Yesu nobiro mondo mi odwok ji Nyasaye, mondo mi chuny ji ma iye ochak geno kuom Nyasaye. Gima wacho gi dhoge en gima a iye, gima e chunye ma iye. Kowacho nahero Nyasaye to here nyaka e chunye ma iye. Miyo nowuotho, kendo pod giwuotho, to gipo ka gidonjo e dala moro. To kama ne gidonjo no, nitie mama moro manodak kacha miluongo ni Maritha. Maritha en dhako mane ogol kuom jochiende 7. Miyo Maritha nohero Yesu. Nohero Yesu gilala, nohero Yesu sidang'. Miyo Yesu nong'eyo ni mama ni gima notimore kuome, omiyo en janeno ni kare gik moko nyalo timore, ni kare Nyasaye no nitie, ni kare kwaluongo nying Jehova to mabeyo nyalo timore. Miyo Yesu nochopo od Maritha. To ka nochopo od Maritha, noyudo ka Maritha nitie kod nyamin mare miluongo ni Mariam. To Yesu ka nochopo to chako mana kaka notimoga. Ochako mana gi Injili, ochako mana puonjo wach. Japuonj nopuonjo, kendo noelo weche kaachiel kod fweny mantie kaluwore kod pinyruodh polo. Ma kendo nowacho ne ji maber kendo maler ayanga gik monego timre ma dhano bonego tim. Mimo mowacho ni Mariam nobedo piny e tiend ruoth kowinjo weche mane wacho kendo donjone maber. Ng'eni sama owuoyo ni Maritha ema ne horo timre kuome. To magi nyimine Lazaro. Mane ka Lazaro notho, to gioro ni wach japuonj wach. Nosiepni ma Lazaro osetho. Nisiepni Lazaro tuo, bi mondo nene. Mwacho ni Yesu nodeko kuom ndalo 4. Ma Lazaro tho moiki, mochako dung'.
Kijana kosetho to chako gadum mano gi bango dichieng' achiel. Mowacho niya, Mariam nobet e tiend ruoth kendo ne winjo wachne. Nitie seche moko manyalo chuno ng'ato mondo mi obed e tiend japuonj, mondo mi obed e tiend Yesu, mondo mi winj gik ma Yesu wacho. Yesu nyalo donjo e od ng'ato sama ng'ato ok apar ni Yesu nyalo donjo e ode, to Yesu nyalo donjo kanyo nikech entie kod lengo gi wach achiel. Ng'eni Maritha nosegol kuom jochiende 7, Yesu nego kode gi haja sechego. Yesu ne gi haja gi nyamin-gi. Miyo karo donjo to Maritha nodich gi tedo, to Mariam obedo piny ujech Nyasaye. Nikech Yesu nodonjo kacha mondo mi Mariam oyud fweny mag wach Nyasaye, mondo mi olok ngimane, kendo mondo mi ong'e ni kare ma wuod Nyasaye mano biro mondo mi olok ngima ji, mondo mi oket ji thuolo, mondo mi ofwenyne ji yore mabeyo mag pinyruodh polo. Wasedak gakinda kapok wang'eyo gik monego watim. Kendo wasebedo kwadak gi ji mang'eny mapok wanyiso kata gik monego timre koluwore gi pinyruodh polo. Ng'eni Mariam nosenawinjo ni kare Yesu nitie. Nyamera nigo jochiende 7 mane Yesu ogolone te. Ne owinjo kendo nong'eyo ni Yesu timo gima dongo. To ne pok obedo e tiend Yesu. To chieng' mane obedo e tiend Yesu noweyo te. Moko ni ooyo ma gima ok anyal bedo tenge, nikech kabedo tenge to dhi baya. Ma wach ma nyaka bed mana piny ka. To kendo mana machiegni kod japuonj, mondo mi akaw weche gi tema chaka winji machak donjna iye. Nyamera nong'eyo Yesu kendo noseyudo mare. An pok ayudo pokna, kawuono da bet piny e tiend Yesu. Ng'wach ni Yesu nonyiso Maritha, ka Maritha ne wacho ni mondo nyis nyamin-gi okonye tich. Okori chunyi thagore kendo iparori kayiem nono. Gik moko mathindo thindogi ma ok bi konyi. To nyameru oseyero gimoro achiel kende ma ok nomaye. Bende ng'eni ng'ato nyalo mana jok e chunyi ma iye. Mowach ni kawuono intado mana yiero Yesu. Ta wuoth kode. Nikech ang'eni ka kawo gini to ok nomayago. Bende ng'eni wach Nyasaye onge nyalo golo kuomi to onge ng'ama nyalo maye. Mana ini wuon ki jok. Mi ramo ni an kod wach Nyasaye ok adwar. To sama podi jok ni mondo mi ibed kod wach Nyasaye mwasomo kani, ibed kod Nyasaye no, to nyaka madongo timbe kit ngimani. Nikech sama biro fwenyo ni kare Nyasaye nitie wachne, to wach mowachogo nyalo lokre kendo bedo kit ngima ng'ato. Kendo manyalo chako nyuolo ngima ng'ato, manyalo nyak kendo e ngima ng'ato. Ni kare wach Nyasaye ni onyalo kelo konyruok, kendo onyalo kelo gonyruok, kendo onyalo kelo kwe e ngima ng'ato. Ma chuny ng'ato bed kod kwe, manyaka paro moko mane en go nyalo rumo kit ngimane, nikech oyudo jawar, oyudo Yesu mane ji wuoyo kuome ka giwinjo awinja ni kalo pok ne ginene. Chieng' ma ng'ato neno Yesu to nyaka pache lokre moduoko adieri ma wuod Nyasaye anene kawuono, kare gimoro nyalo timore, onyalo. Zakayo nonene chieng' moro achiel, nogombo mana neno ng'ano, ne pok onene gi wang'e, jasol osuru no, kendo jasol osuru maduong' mokalo, machane jakanjo maduong' mane cholo solo pesa te kendo mayo ji. To nogombo sana nikech nowinjo mane Yesu no, awinja to obiro kalo kaka wuono, nyaka idho mana yien malo mondo mi anene. Oidho mana yien malo mondo mi one Yesu ka en malo kucho. Ne ko ng'en jawar kare ne rite, oseng'eno dhi idho yien. Excuse me. No seng'eyo ni Zakayo dhi rite. Kano chopo kacha to ng'iyo mana malo, kar mondo mi Zakayo ng'iye manene maber, to ene mong'iyo Zakayo to neno Zakayo malo. To kone ni Zakayo, kawuono ni an wende e odi, lor piny. Yesu nyalo biro iri sama kipar. Kikipar ni richo ni ng'eny ma Yesu ok nyal luoko. Yesu nyalo golo richo ni go te. Okini ni gi richo mane lo mane Zakayo ni go. Okini gi richo malo mane Maritha ni go. Okini gi richo malo nyaka jok moko duto te. Jine ni gi richo madongo kendo mang'eny moingo magi.
Yesu nyalo donjo kuomi samo kipar molok ngimani mochako kende kendo modok gimoro maber. Kamina ni piny osejwang'i. Inyalo wacho ni an piny osejwang'a. Piny obara ndasi. An aonge kod geno moro. Aonge kod wach moro kendo nikech ang'eyo ni aserumo. Inyalo kata paro ni jopiny motimo ni kamano. Ni anta anyuola ni osewita. Gisebola kendo gijok koda. Dudu nyalo timore. Lakini sami paro midok ir Nyasaye. Midhi mibede tieni Yesu mikona dieri Yesu nitie. Ado manye kawuono mondo mewuoth kode. Takone ni kit ngimani dhi lokore. Nyaka paro duto misebedo go maricho dhi lokore. Nyaka gik moko misetimo maricho te idhi koni kawuono ntaweyo. Nikech duong' kaachiel kod ber mar Yesu Kristo maseyudo kit ngimana. Omiyo sani ok anyal dhi mbele kod gik machalo kamagi. Idhi mibolgi oko te. Kata ka en kijana mong'e mana mayo ji kende chieng'no kata mecho ginigo chunyi ok bi gombo kendo many ng'ato. Ibiro mana gombo mondo dhi many ng'ato ikone ni aduoko atimo mos nikech gima natimo giri mana lacha an mana kawo an mana mai nikech koro iseyudo Yesu Nyasaye to biro riti ndalo duto te kendo biro timo ni maber nikech isefwenyo gima ber monego itim. Iseyudo gima ber ma ji manya iseyudo gimoro ma ng'ato ok nyal mai. Iseyudo gima biro dak kodi higni gi higni kendo biro loko kit ngimani moketi maber nikech en Yesu Nyasaye onyalo gik moko duto te. Mowacho ni ok nyalre kod dhano to nyalre kod Nyasaye. Miyo duto te misetemo mineno ka ok nyalre go Yesu kuome to kidhi to dhi nyalore. Nikech sama isedembori miweyo duto te mikoni koro kawuono ni adhi mana bed kod Yesu Nyasaye. Sechego Nyasaye Yesu Nyasaye biro iri. Kendo an gadier Nyasaye Yesu Nyasaye ok nyal kwedo ng'ano mosebiro ire. Obiro timo maber. Kech mowacho niya, Maritha, ithagori gi weche mang'eny. Iparori kendo ithagori gi weche mang'eny. Nitie weche mang'eny ma dhano nyalo ting'o kit ngimane. Onyalo ting'o gi dhod chunye ma iye. Ng'ato nyalo ting'o mzigo mager mang'eny kendo mapek. Gik moko ma ng'ato nyalo wuotho e kit ngimane. Onyalo wuotho go to ok nyal ng'eyo. En wuon kende demo ng'eyo gik moting'o e kit ngimane. Miyo Yesu nokone ni weri gi weche mang'eny. Ithagori ka yien. We parori. Nikech gima nyamero oseyiero en gima ber ma ng'ato ok nyal mae. Miyo gik moko mang'eny ma dhano oseting'o e kit ngimagi. Ma dhano ting'o nyaka dhod chunygi ma iye. Nyaka weche ma dhano oseting'o mogangore go mapek. Mano ago kucho, moko ago kia kure, moko ago kaka dagi, moko ago kanergi, moko ago ka waigi, moko ago kia kure. Gwecho ting'e dhod chunye mang'eny. Mogangore ma ok nyal miyo song kata mbele. To Nyasaye wacho ni weri gi weche mathoth mosebedo ka thagi go. Nyaka mang'eny misebedo kiting'ori go. Weri kodgi nikech mago ok bi konyi. Gima biro konyi en mana kawo gima ber ma en wach Nyasaye. En mana kawo gima ber mana bedo kuom Yesu Kristo. En mana kawo gima ber mana bedo kod geno kuom Nyasaye. Ni kotimo ni maber to dhi loko weche duto te kit ngimani. Nyaka moko maricho miseneno kosebedo kit ngimani go odhi rucho gi oko te. Tidhi dong' ka in thuolo kendo in sawa. Mane gima wach Nyasaye wacho. In ang'o mineno ka yuayi kendo duoki piny. Mamiyo kata wuotho kod Nyasaye ok nyal wuotho kod Nyasaye. Mamiyo kata mana paro Nyasaye no kende ok nyal paro Nyasaye. Gimi paro kiparo gimoro to en gimoro mana mamono. Gimi paro to en mana gimoro ma ok donji, ok owinjore kod ngimani. Ineno nyaka jomoko paro man anta oromo mondo mi atho. Ae piny ka. Kitho mi ae piny ka ni kawo ngimani kendi wuon. Onge gimi loso. To onge gimi konyo. Ne Nyasaye nogo kile piny ka ni mondo kae tibi kawo ngimani kendi. No keti e piny ka mondo bi nyingi oyud duong'. Miyo paro moko ainago. Ta ado nyisi kawuono ni weri kod parogo ma Nyasaye ka kinde pod nitie. Sama inyalo rome kode onyalo yudie kendo inyalo wuotho kode. To biro timo ni maber. Nyaka moko maricho matindo tindo mineno go. Mineno ni koro in chunyonego in koro nego ikakawa ngimani. Kiyude mikawe mikete ngimani. Mirwake chunyi ma iye. To nyaka mineno ni koro miyo kelo ni mana thogo, luongo ni mana tho bud machini kodigo, ok bi chako bedo kendo. Gibiro lal, nikech Nyasaye dwaro mondo nyinge oyud duong' mana ke ngima, ok kitho. Miyo ma Nyasaye ne sama owinjore,
weche moko meneno kogager kodi mapek momiyo kata nyameru mnyuolo geche achiel ok inyal wuoyogo be ok inyal gone simu kata ke en gi chuore no kende ok inyal moso ang'o mokado timore nitie weche migagorigo mapek e kit ngimani nitie weche moko mantie dhod chunyi makiparo tiwacho na pana ng'ane to kane apana mise kawo nyaka jok moko miket nyaka list moro ni magi te jok madwaro nega nyocha tewo ni bra timi makama to tamore donjo ng'ane gini kare malawa ka mikawo gi mikete dhod chunyi maiye koro in ga jo kineno gi to gine jo asigu nyaka ng'at monge kodi gi wach seketo nyaka list mar jok man kodi gi wach to onge kodi gi wach nikech weche moko ting'e dhod chunyi maiye mamoko gin mana miparo kidi wuon ok gin kata ma ji otimo ipara para keni tiwacho na gima kama ok nyal timore nono nitie ng'ama nyalo time to kare gino to time atima kien owuon tisekawo mi iketo kuom jomoko mi Nyasaye wacho niya weche mitagori godo mang'eny migangori godo mang'eny nyaka weche moko machando chunyi maiyego ketgi piny sama iseketo gi piny tikawo Yesu sama ikawo Yesu duto nyalore duto nyalore Maritha nonene Mariam nonene kech sama weche ne tek dhano gonduru kendo dhano ywak kowargi ma Lazaro notho mowacho ni kendo ji ne ywak malich japuonj ka nodonjo bang' ndalo 4 oyudo ka noseike gin kada gin japuonj biro girigo ma giromo ne ko japuonj Lazaro to osetho to kata kamano dini bedie dine ok otho to ng'eni Yesu to kamogaye chosisi jopuonjre ni Lazaro siepo osenindo wadhi mondo mwachiere mateni Yesu noseng'e ni Lazaro osetho gin to giparo ni Yesu pod onge gi report ni Lazaro osetho koka gimiye report Yesu noseng'eyo mosekono jopuonjre wadhi chiere ene chier ene ngima ng'at moyie kuome to ok nolal miyo obro timo ne ng'ato maber sama ng'ato onge kod geno mana kaka Maritha gi nyamin-gi Mariam ne onge kod geno sama nowargi osetho kendo gikone ni odung' sani ok onyal kata chopo kama oikeno odung' Yesu konegi ni kiyie kendi dhi neno teko mar Jehova kawuono teko mar Jehova nonenore mane gipako Nyasaye maber Nyasaye mangima moyie margi noduogo magikoni kare nyalo nyalore kare nyaka kama geno oselalie geno nyalo duogo kare nyaka kama ngima osebede ka onge ngima nyalo duogo kare nyaka kama tho osebede tho nyalo lalie to kare nyaka kama dhier ema nitie kare dhier nyalo dhi kare kama ng'ato osebedo jamidekre higni gi higni midekre kare nyalo rumo to kare nyalore kare nyalore inang'o meneno ka tek e kit ngimani mineno kimoko go matek mok nyalre antie kod kwayo ni kele ne Yesu je Nazareth kawuono kele ne oinga maka Daudi kele ane kawuono ka gino ok nyalore nikech ene wuon to nyalo gimomiyo ok onyal nikech wakawo pachwa waketo kiwan watemo gi teko wawegi watemo gi nyalo marwa wawegi watemo gi mwandu wawegi watemo gi ng'eyo marwa an ang'amo dhi skul mosomo miya biro mana nyalo idhi kod nyalo mar somo mari tikia ni kare nitie ng'ato manyalo nyalo kama somo ok nyal ji adi mosebedo gi somo no to gichopo kama giko onge kama onyalo chako dhi kendo mochol mbele Rahu Nyasaye nyalo duto en ng'a manyalo yie kuom Yesu seche machalo kamage ni karo nyalo timne ng'ato maber onyalo paro ng'ato onyalo bedo kod ng'ato onyalo rito ng'ato adwoko ne Nyasaye erokamano daher mondo alame kod ng'ato seche machalo kamage kama intie kulwe piny mondo alam Nyasaye Jehova e Nyasaye mangima e Nyasaye majaber Nyasaye manyalo Nyasaye majagweth Nyasaye mar ndalo duto erokamano wadwokoni kuom maberni kaachiel kod hera mari mogundho misemiyo Nyasach kwe alamone janeno mara kamoro amora ma entie
ng'wono mari mondo mi oumre kuome. Nyasaye duong' mari mondo obed e kit ngimane. Adendi kina mi duong' nikech ang'e ni dhi timone maber. Ng'ato mantie kod tuo moro change. Ng'ato moro mantie kod paro moro ma ok liw. Nyasaye alamo ni mondo miloke pache. Kendo piag pache mondo obed maber. To duong' kod pak nodong' ni polo malo. Adagi teko mag mudho. Nyaka jochiende maricho masando ji kagi kacha. Naketho teko gi duto te. Nyasaye in inyalo. To nyingi no iduong'. Alamo nyaka ne Lolwe TV. Nyaka management mantie Lolwe TV. Jotich duto te. Nyasaye aketo gi lweti. Kendo agwedhogi. Ni ibiro nyalo kendo ibiro timo maber. Duong' kod pak nodong' ni polo malo. E nying Yesu majawar. Amen. Adwaro ni mondo alamie kod ng'ato moro ma dwaro ni oyud Yesu. Okaw Yesu kaka jawar mar dhood chunye. Kuom mano, ka intie, talo ni wach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya. Gol nyinga e kitabu mar tho. To ket nyinga e kitabu mar ngima. Analuwi kendo natini. Adwoko ni erokamano. Kuom waro dhood chunya. Amen. Kilamo lamono, timany kanisa maber mantie machiegni kodi, miyale injili. Kendo injili motegno maliw. Maber manyalo mi chung kuom jawar, chung kuom Yesu, kendo itini Nyasaye. To kionge kanisa arwaki, Kangundo Road Worship Center, dala mar Njiru, Cathedral Praise, tok Ola Petrol Station. Tok Ola kanyo mantie. Ochako chakruok saa 3:30 nyaka saa 6:30. Kibiro kanyo, wan alam Nyasaye, ki Nyasaye notima maber. Adwoko ni Jehova erokamano. Namba na nitie ka e screen ka 0722944623 kata 0731495873. Airtel kod Safaricom. Nyasaye mondo gwedhu. Ng'wono. Shalom. Amen.